mopogore kod mano nyakoro Ojwang' weche mag siasa mar piny Kenya pod omit nende ka duond bura mar ODM gikone nyocha obedo kod bura mar Central Management Committee mane owalo nyinge ji buora magiwacho ni koro to oromo kao lemo mag ODM e kinde mabende pokoro pati ikore ne chenro mag yiero ma higa mar 2027. Barua manyocha keto kogno kod jagoro mar ODM migosi Edwin Sifuna, Governor Homa Bay County Gladys Wanga ne omi thuolo kaka jakom manyien mar ODM ka okawo kar jaod bura machon ma ogwel ma sani en jatend migawo mar pesa migosi John Mbadi. Barua makamano bende Mheshimiwa Kakuta Maimai MP ma Kajiado East noyier kaka jagoro ma ochune chenro moyiedhi ka Rahab Robi mawuok e kaunti ma Migori noyier kaka jagoro ma ochune weche mag fwambo gi tudruok e lowo party mar ODM. Rosa Boyo jaod bura ma Kisumu West noyier kaka jagoro maduong' mabiro chung'ne duond buche kata weche mag siasa e party mar ODM ka okawo kar Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Ruth Odinga biro bedo kaka deputy organizing secretary ka Mheshimiwa John Ariko oyier kaka jalup jakom ka achiel kod Mheshimiwa Otinda Molo bende kaka jalup jakom ka Geoffrey Osotsi, Simbarati kod Abdul Somad Sharif duto gibiro mako lemo kaka jolup party leader mar ODM no nyakoro Ojwang'. Ki keto wang'e wang' jowi mar Ramogi TV jomogwel kaka jodito mag party mar ODM. Gladys Wanga kaka jakom, Otinda Molo jalup jakom, John Ariko jalup jagoro maduong' mar ODM no endo, Ruth Odinga jagoro machano chenro mag duond bura no kata organizing secretary ka Rosa Boyo jagoro ma ochung'ne weche siasa e lo ODM. Jomadongo mane kaka ODM opange. Mokwongo poch gi pak ne telo mar ODM nikech kuom higni mang'eny aneno ka sani koro gidwa teme keto mahino ne yiero kata miyo joma mine lemo. Yes. ODM no osebedo ka en telo ma chwe ma dwa ng'eny ahinya. Tineno ka ne giwelo gimiyo Gladys Wanga ni kanyo, Waya Maruth Odinga ni kanyo, Rosa Chato Nyamera, Rosa Nyamera ni kanyo, to gi joma moko. To kineno kata od bura bende nyocha gimiyo Milo Gesa bende lemo. En poch gi pak nikech ok yud kama duond buche mang'eny. Mar ariyo en ni ng'isi ni gima ne ODM temo timo ka kit lemo makoro giwalogi nikech pok oyiergi owalgi pod ka koro ka gibrodhi apani gibrodhi e National Delegates Congress ka delegates duto bro puodhogi. So jok mowalgi ineno ka kar deputy party leader okete ji adek. Yes. Ng'isi nango ng'isi ni nitiere gimiluongo ni regional balance manyaka bedie nikech king'iyo Osotsi okawo kar Oparanya oganda ma Jobaluya. Abdul Somad okawo jo Coast. Then king'iyo Arati oketi nikech Wanga ne dhi bedo chairperson. Koro Arati mane vice chairperson yote mang'owa oter malo mondo bed jalup party leader. A vice chairman ka bende neno ka koro kom mane Arati nitie kende koro migi jariyo moketo tiende Gariko. Gima ODM timo ka en gitemo balance interests mang'eny. Nikech king'iyo keto tiende mondo mi vice chairperson otiende ni nyinge no osewuok e bunge ka. Kiwacho ni en initially ne nitie jok mane wacho ni no ber gi bedo minority leader. Yes. To ka koro minority leader omi Junet to jipenjo ni to we otiende oko nango. Then jo wacho ni to karakwe to karoka Mbadi mane en park chairman. To park chairman ka bende omi ng'awa Kaleba Misi. To ji wacho ni to karo tiende ni utimo ang'o? Tiende ni osekedo ne party. Tiende ni osechungi party. Karudo anam. Koro kalemo wuok e party ka timi e vice chairman. Mondo joge johera ni bendo ne ang'o ni party pod otimo ang'o? Ugeni. Mana an kaka some. To kar deputy party leader ka bende mondo ne kawo ji adek gi. Pod nitiere ing'eni Abdul Somad king'iyo maber to Wamuji Kenta to wacho doko ng'atgi.
Koro mujikenda gi bende mbele ka apani chaldi party bro neno kaka timang'owa timogi nikech gibro wacho ni ng'ano ok jamujikenda en warabu gi emotimang'owa emochiegni godo koro wan bende manyinwa uru ng'ato manyalo biro ang'owa elemo kata apani governor ma Kilifi Gideon Mung'aro inyalo manyane lemo moro ka mondo timang'owa mondo donje emomiyo ne giwacho ni magi mana recommendations ma pod bro dhi mbele kucha ekitimang'owa ekipuodho so ne gitemo balance ne gitemo kaka dhano ne nyalo temo nikech tok ji ang'wen manodonje sirikal gidhi fuok manodong' kanyo nitiere ji mang'eny manosewuok wadwaro ma nineno ka jo Uganda jo Kisii owuok to gikoni Arati bende koro romo gi deputy party leader nyomigi mine mang'eny nowuok kawacho ni Nyawang'aya ni koro bende romo gi deputy party leader ni neno komiye chairperson so kata bende nomiye chairperson kamano to nitie jogi ma pod wacho ni lema adek gi ema nyoromogo so nitiere tungni ma pod nitie party kama chieng' ma national delegates congress karomo tapani nitiere alignment moko ma pod idhi tim nikech magi mana recommendations pimo pap ni to ji wache ang'o so apani list makoro en mabro tayo ODM mbele ka bro ng'ere tok kosetim ang'owa ka delegates ose approve nikech delegates bro biro to wacho ni kamu miyo Ruth no wante waneno ni ng'ane maber Ruth teruru kama kamu miyo Buyo nikech kata bende jo Ugunja nyalo koni to ka osotsi omikaro paranya to wango mikar badi to wanto kar wandai kada komiwa ineno nikech kata mana kidhi kalu kucho Josuba bende wacho ni mano ne marge lemogi koro kada mana nyingi Senator Kajwang' benye nitiere kanyo so nitiere mbaka ma pod dwa gore ma list ma ogik en ma ibro bedo presented e chieng' National Delegates Conference magi goye kura magi wach ni koro wayie ni magi jok madhi timo ang'owa madhi tachamo so en ana recommendations pod ipimo godo ang'owa ipimo godo pap erokamano Governor gima ji ne rito koro neno kata bed ni koro warito NDC ma bende bro ng'ado wach mogik ewi weche mag listi manyien mag jokanyo momakule mag ODM ne inyalo wacho ang'o Victor aparo ni ODM ne ni kama tek to ne en kama ber nikech ODM ne nigi thuolo mar yieko kendo piedho nyoche koro kaka gitiyo gi thuolo ni nyalo biro konyo e tego party kinde mabiro kata dhi miyo party bedo mayom nikech ng'eni thuolo makamagi ok biga kinde duto gimamiyo mai ne bedo thuolo maber nikech Victor mbaka nyocha ne gore kendo ODM josebedo gi thuolo nche ni winjo ka giwacho wach mar grassroots elections wach makoro ok iwinji kiwacho sani na osechore kuom higni 10 dhi 15 ma ODM poko bedo gi grassroots elections ting'eyo ni grassroots elections kata elections e kor gwenge gi tego party makmana ni parties ma wan godo ma bende ok en shida ma ODM kende man kata mana UDA ni neno ka otemo margi mane odhi mana negative mana kalugi kuonde mamoko to thoth kuonde mang'eny kuom gini nomo kerot nekech kaluore gi interest madonjo e weche mag grassroots elections but ODM dine nyalo kawo thuolo ni mondo ne gitim grassroots elections nekech ing'eyo ni weche mag nominations kaka koro jochomo yiero gini weche mapek to gimamiyo weche mag gimamiyo jogi ne laro kombe gi kata ng'at ka ng'ato temo ni mondo oyudie chairman oyudie organizing secretary gik makamagi en ni ka yiero biro to ka in e office ting'eni tiendi achiel ni nikech sama in e office to nitiere simu moro minyalo kawo nitiere rombe moko mibedo sudi machiegni gi weg party nitiere kaka kata mana NDC gi to kata mana gi NEC ni kuonde mamoko nitiere kaka ibedo kuonde gi tiende ni inenie wang'i mopogore gi ng'at moro mantiere kor gweng' ma en owacho mana ni an a life member mar ODM to ng'amo ng'eye kuno onge koro mae ne en thuolo manobiro manjachalo pand ligangla manyo ng'ado koni gi koni koro kaka ODM otiyo kode e kaka dhi konyo gi mbele kata dhinyo gi mbele nikech adier mantiere ni ODM
nyaka ng'i to ginyalo tegore nade kor gwenge kech magi gin jotelo ma national leaders national leaders gi dipo ni giwuotho kendgi nikech ka giwuotho kendgi ma gweng' gi strength margi e kor gwenge gionge godo to nyalo dhi bedo negi matek koro mae bende ne thuolo mane ginyalo ng'iyo mondo gikelie godo sura moko ma be samoro ji ok ong'iyo king'iyo kata mana kom mar youth leader ni ma bende kuom thuolo mar ariyo osebedo gi osiepna ma John Ketora ma Jamasai Ende koro king'iye to samoro no ka koro nego beni tere malo mondo kelie ng'at moro ma koro chalie gi youth bendo chako bedie ka manyalo maka kijende gi koro dwani mondo obed odonje go nikech apano osebede komno ma koro lawo maiga par chigni apar jomoko be koro question chak manie Gen Z moro bende luo mie iye ka koro miyo gi paro mag Gen Z nikech ing'eyo no ombulu mwachomie ni ntiere idhi goye tugo dhi tugore ka tugo mag Gen Z gi koro nego beni ODM kelo ne gien to e tebo margi mamalo ni ere nyako moro matin manyoche kowuokie mbalariany ma pache tugo kaka tuk jo Gen Z gi chalo to miyo jogi intelligence ni jogi dwaro kama to kikawa kawa jok mosebeti kama oting'o Governor Gladys oting'o Abdulswamad oting'o paro mane magikelo ni madhi ombulu mar Gen Z nikech ODM ok onego beno yien ombulu mar Gen Z ni dhi okapu achiel nikech kaka giparo opogore mar ariyo en ni jakom nyogo kwano nikech ng'eni party mar ODM mana kaka nowacho ni party ka party nigi wegi to nitiere kaka penjari adek ma Jay no penji ka magiko ni dhi duoko ni party nigi ng'a koro kadwa dok kanyo en ni jakom ne ng'iyo loyalty to ng'iyo jok mosebedo tested mobedo proven masa moro ok nyal miyo party bed mayom yom nitiere ng'at minyalo miyo to dhi e chumbu gi party mana kaka ncha nino ka ji nochomo nominations tatido ka nitie jok moko maka nondek yie gi matin to gisego kan gidonje UDA gigo kan gidonje party cha kore ng'iyo to ere ng'at mako ong'i to nyalo kawo risasi nikech party ere ng'at mako ong'i to nyalo chung motegno nikech Victor we monda nyisi kawuono ni okrombe temo gudo wigi e tie yien moyieng moko gudo wigi e tie yien nekech chieng kech oko lakini ka ang' chieng odok piny to gichak gidok koro Raila ne ng'iyo ni to rombe gi ere rombe mane tie yien kae moyieng to gima chieng emoduogo mondo mi oyue tie yien koro ineno ka giyueyo godhiambo ineno ka rombo yueyo matek ka chieng oromo kore chieng ochwako kore osegoye nikech ng'eni rombo nigi yier mang'eny mano bende kaka ni e ODM to gi parties gi mamoko koro kae ne party yiekore koro kaka giyiekore ma gipiedho ni bende luwore gi kaka itugo nikech ma en tuk siasa tuk siasa en tuk pesa en tuk ng'eruok to bende mana kaka ncha wawacho ni dhano wadwe ng'o e puothi koro ke nikech gima ne ji penjore to jaod bura ma Embakasi East ni ma bende ndalo ma nyadi ng'eny en bende osebedo kogolore oko ni mboneno ka en ruath mane kuombo moromo chuth ber neno ka gima nyingi ne onge kendo gigi osepasore lwete lweny mar PAC unyalo paro e bunge mar 13 ni nembe no temo ketore kanyo to neno ka gima onge kwano mar party mar ODM ni gi ji mang'eny ok inyal wacho ni nenore no onge abro penji kata ni basto kata koro Pindra ni neno ka ng'ate chanye ywak kacha ni manye gi jeno no kotimore jaredo yaore mos na jared kinen so ngisi ni babu osebedo vokola ko wacho ni Raila Odinga dhi Addis Ababa to ente makoro dongi party ka apani babu ne kaulaini ni yiero mar party dhi timore to apani mana kaka nwawacho juma mokalo ni kadebed ni mai party marwa kata party mara to da ng'iyo ni to joma tindo aketo kanye nikech mana kaka Fred wacho party ma utegno maber en ong'iyo ga ni yiero mabiro adhi timo nang'o so ODM de ber kamanye joma tindo manyalo ringo ng'weche kor piny to nyalo betie gi Gen Z gi mago kodgi mbaka mawinj pachgi mamigi paro so Babu Owino apani
kare nyalo bede maber kapo ni ODM odoke yiero mane gi suspend nikech dwe mar ang'wen chene gi ken nikech koth goula ne chwe jo Kenya mang'eny no osewito ngimagi koro ne ok dhi bedo maber ni gin gigoyo ombulu to jo Kenya mang'eny hinyore. Apani sa osekayo koro manyaka gidogie mondo gitim ang'o giketi ombulu nikech ma bro miyo joma tindo mang'eny nafas mar chiwore nikech mana kaka Fred wacho gigi bende lure ni to ong'ei maromo nade loyalty mari chalo nade nitie joma tindo mang'eny samoro kong'egi e party to gin loyal samoro bende okong'egi e party lakini kama gintie no gitiyo ne party kabisa ma koyiere grassroots kanyo to idho mos to kakori pogo lemogi kata kakori yiero lemogi madongogi to nyinge wuoke to delegates tim ang'owa puodhe so mana kaka wacho ni magi mana recommendations so hapa ni chunyi ji kababu kik gore ni koro kae bende kotim ang'owa okobetie kapo ni party pod nigi ber mar timo yiero cha to pod en gi nafas mar dhi laro kombegi but gima doke mana wacho last time en ni ka ODM otimo yiero to kata koko timo yiero nigi puodho ji to ging'iye ni to 2027 gidwa bedo party machalo nade mar ariyo en ni adiera mara aneno ni gidwa miye jok modich lemogi nikech samutimo recruitment mar party nikech nyicha gitimo recruitment dwarore ni dhano ringi kendo wuothi mapiyo ng'eny jogi odich akia ni gibiro tiyo tij party sadi to gitiyo tije ma jopiny noyiero gi sadi ahinya to jogo ma governors nikech tij party ni ok en tich mitiyo ka side hustle mikoni gokinyi ang'atiyo maka SK Mashariani to godhiambo dhi ang'o e kiosk nacha idhi chiwo sola nadhi uso sola tiji party ni gi kaka duond buche chalo ubiro chala full time job kwa dhi mbele ka emomiyo an jok ma tayari jopiny omiyo lemo manitie gik magimakogi ka ok giyiero jogo matiyo negi e party nikech boro chuno moko ni mondo ket jomoko gindiko mna matiyo ofise gi mag party kaka koro ng'ato ka Simbarati ni koro en deputy party leader en gi joge motiyo godo kisi to bro ndiko jomoko ma bende konye tich ang'owa e party ka mopogore gi mok party ondiko nikech party mar ODM ne yiero mar 2027 odhi play a very important role to role no bro mana play ka jok manitie office ma party are effective okapar ni en tich midwa tiyo ni in Monday to Friday in Governor Mombasa teka Saturday itima ang'owa ibire party odwaro jogo ma katek to koni an tich ariyo nyaka tich ang'wen ane party Monday gi Friday atimo giga moko donge kata mano paranya gi jo ne orito migepe ne orito kombegi mag governors kane gin deputy party leaders bende ni winjo gi ndalo mane gin governors bet ne tineno mandem then gichako mana winjore tok ka gisewuok office e ka koro ne giwuotho motegno gi Raila dhi kamoro to gintie ka party timo gimoro to gintie to nego gitim gigo kata ka party leader onge gin tiji maduong' en uso sera mar party nikech agombe neno ni Abdul Somad owuok odhi Turkana dhi sero members mag ODM to so sechego ni Tana River Jumachiel Darati ni Kwale Jumachiel okoyot kitiyo tijni gi tiji mamoko ma jopiny omiyi balance bro bedo matek chunya gombo medo gimoro kanyo nikech ing'e ni ODM ni en party ma wahero giman ka wane wanjo mage ma jopiny ohero wawach kamano paro mwasomo gi kae kech ang'e ni giwinjowa wamiyo gi nono mana kaka je ikele no tiende ni sama political parties otegno to piny otegno demokrasia bende chwe sama wawuoye ni
ODM nyocha nigi kech to gi riyo mar pesa chien kacha. Kiparo pesa mar political parties fund cha, yes. ma nyocha nodeko ma gidhi e doho. Koro sani gin gi lwasi maber kech gin e sirikal. Koda gitiyo ne koda ok gitine, koda gitiyo gi sirikal, to sani ok apar ne sirikand William Ruto nyalo dhi tamo ODM e pesa mar political parties fund cha. Nekech mano dhi chuno ni ODM jogolo kokgi. To William ok dwa ni ODM ogol kokgi sani. Aparo ni gima ginyalo timo gomenda makoro gin gone. Nikech sani koro party nigi pesa. Yes. En gima watemo wacho ni ODM nyaka ket sinani mathoth. Monego bed ni sani nitiere directorate magiyawo mana mar science gi technology. Gi research Gi research malong'o. Kaka ODM dwaro honest kendo dwaro timo keo margi, monego bed ni embalariany kata embalariany ka mbalariany. Kunde mane jo Gen Z nitiere gi. My advice ma pod wamedo gi. Gin tiere gi directorate ma deal mana kaka gidwa harvest nyithindo. Nekech king'iyo kaka koro nyaka gibed ng'ama somo statistics maber mong'e ni to TVETs, yes, okay, national registration of persons, ging'e ni transition ma joma kawo kipande manyien gi by 2027 gidhi bedo kwan ji adi, to ere kaka wanyalo kelo gi e fold mar party mar ODM kama. Nekech kaka Jay wache ni king'iyo jok mokawo gi, thothgi gin jok modich, to ging'iyo yiero margi. Ging'iyo yiero margi ma 2027, nekech thoth jok moyier gi king'iyo Simbarati, Abdul Swamad, Chakibir, Wanga, jogi te first term governors. To gibiro re-election. Gidwaro re-elections. Mamoko machalo Sosika bineno ka dwani mondo koro hae koma entiere cha obed governor. Jogi te ging'iyo kaka ginyalo tiyo gi lemoni. Koro ng'amo dich gi party, nikech party onego bede gi channels ma ginyalo nuang'o godo gik matimore e ground. Koro ka giseyudo to gido ka joma tindo yudo wing margi kaka kaka gifeel ni gin bende ginie party ni. King'iyo 2013 achiel kuom gik manomiyo sirikand Jubilee nyobago ODM ne en weche mag technology. Propaganda mane gigoyo sama ne Cambridge Analytica obiro. Kata koro ODM duogo ywak bang'e, to joka nosewinyo gik moko ma giloka taro. Koro siasa, king'iyo Victor, siasa propaganda en gimo yie siasa. It is part of politics. Manyaki bed gi wing mar propaganda. Motegno. Mar ariyo nyaki bed gi wing mar intelligence. Wing mar intelligence mamari mano mana mar party mafidi gi gima timore e ground. Mafidi gi gima timore e ground nyaka bed no telne gi gojende mong'eyo gik matimore sani. Nekech Victor, ing'eyo ni wasewacho ka ino ombulu maloyo 800 1,800 nyonindo. To maka nyocha ne gin ombulu madongo. Koro mbulu matindo gi onego beni kijende masani gima koro ng'iyo to ere nikech onego beni party bedo gi structure maka joma dongo gi wuok. Mana koro kaka ineno jakom wuok dhi manyo weche mag UC to nitie ng'ama donjo kare. Ere kaka kech party nyaka chal bungu maka yiende madongo wuok to nitiere moko matindo mipidhie. To ka jok manyocha ne chiwo same advice machalo Junet Mohamed gini. Ema pod wanyisi gik manyocha ne timore 2017, tening'eni kobiro to nyisi mana ni jaduong' ber, ground ber, jogi wachi maber. To kaka timore kocha, to king'eyo onego beni Junet ni beni gi team moro ma obedo empowered. Mondo beni nitiere system moro ma ka nitiere paro manyien ma oganda ni godo kata nyithindo ni godo. Victor, onge gima important kaka information, kaka paro manyien. Koro nyithindo gi team mabedo led gi youth wing ni, to tingo science, to tingo propaganda wing, nekech sani ok inyalo rely e bloggers kende. Mineno ka sirikal no temo tiyo gi bloggers to pod jong'anyo muomo gi. Nekech blogger chiemo koni gi koni. To blogger iwinja, blogger en jachumbu, en johala. Nyaki bed gi real time information madonjo ni e sani, to donjo ni gi gima jopiny dwaro. Ka ok kamano to gombulu mwachomo ni ponono ni ok wabedo ga strong candidate kata ok wabedo gi wuon arus, tinyalo ko mbulu nyalo dhi nindo mathoth. Okay. Ero kamano. Hapa ndivyo Jay. Kwa tieko. Yes. Akeni wadwa tieke. Wadwa luonge nikech weche ng'eny sai matin. Hapa ni gimada poda med wacho gima nwa wacho juma mokalo. Yes. Ni magi to mna paro. To party ni nigi wuono. Wuon bende gidwache. En gidwache, en gikwande. So paro to wachiwo nikech kaka wanene en kamano.
lakini maduong' moloyo ten wuon ang'o Party. en gi kwande en gi dwache